e boma ma Kigali kama wuoyi ma bang'e jotendo osedo thuolo mano mar limo mondo nene kaka gitiyo temo kata kalo light no kowacho ni rakwar kik isudi kikalo to nitiere fai maduong' ahinya mimiyi kitemo ringo kama japiny monego bed ni wuothe pedestrian walk kanyo kitemo to nitiere fai maduong' ahinya mantiere kar ka debe ni chikegi ema ka omed ridgi to kata jowa nyalo medo ywak mathoth nikech wacho ni mai kama ntiere moro mantiere gima ida medo kanyo iri kaka japiko tan jatendgi ineno kik wabembeleza ntiere be kamoro miwacho ni usibembeleze punda wach mar the wrong side wach mar ringe pedestrian kuma dhano nego wuothe gi tiendgi my friend orach mokwongo magi manyalo bedo ka cause accident jok mosetur ka wuotho ng'eny ma japiko osegweyo aparo ni neno kata bane TV to an gima nyalo wacho kaka chairman polise onego omak jok maringo wrong side kod pedestrian to ng'ama orwakore maber nigi gimoro amora to ni apaya ndara oluwo barabara maber giwerego e gimomiyo an nasewuok oko kata kidhi e WhatsApp mamagwa ang'iso gi pile koponi inyalo maki boma ma Nairobi ka to in gi insurance in gi license in gi reflector in gi sako gochna abro bire police station moketien wabro goli nono en gima wasetimo magara sani police commanders kod OCS GSPD wabedo kodgi gi mkutano wamiyo gi ler mabe aneno ka gitimo gima wadwaro mane paro mwadwaro ndara ka koponi omak ng'ama nigi gigi te kata sama gitimo operation womak jite kata an ko yuda kanyo womaka to kwasechopo e police station kila ng'ato koro ochak golo stakabadhi mamage kigolo gige mag barabara in gote ikete mesa ka iwe apiko ni nono kamano kaka aneno ka timore sani koponi ionge gi gimoro okonego ikaw ongo onego teri e do mondo ir judge mondo judge ojaji alafu ringo wrong side giro donje pavement kuma dhano ringe mano gimoko nego wabed ni sani e piny Kenya ka pod wawuoyi to timore to nego mak jogo gimomiyo awacho ni polise onego ketnwa polise mar reinforcement gikete kata mana polise mag reinforcement mar boda omak na jok maringo e pavement kuma ng'ato wuothe gi tielo shwari ibro yudo ni nyaka rang'ol benie ginene e ndache maber owuotho kanyo imbe kor kidhi gone on ni pipi to samoro en ng'ama pod chwerore piny kama gino lit seriously idwa ni wuok kure odhi e bungu owuothe e bungu ni ikal ka to iyudo ni ndara nitiere kuma onego iluw ga